Ero kamano kuom Ramogi TV kaendi. Moko kuom apisas ma otelo ne penj madhi nyime mar klas 12 chungi kaka jorit penj go. Iwacho ni ne gitemo dhi ataro kod chike mag penj. Yangore ni japuonj maduong' mar Nyambari mane otelo ne penj ma higa mokalo ochungi ni ok onyal dhi nyime gi rito penj kaluwore gi chich ewi weche mag kuo. Kaka jafwambo marwa Judith Omondi lero, kaunti ma Migori bende omaki japuonj 5 mar Mabera Girls. Skundi ya wuoyi ma Nyambari haye kaunti ma Nyamira mane achiel kuom skunde mane otelie penj ma higa ma okalo gi min mar 10.8 oduogo e rameny kendo. Kinde ni ndalo adek bang' chakruok mar penj go, japuonj maduong' mar skundno Charles Onyari ochungi mar dhi nyime kod tayo penj go. E kaunti no mar penj. Yawuoyi ariyo e skundi ya wuoyi ma Nyambari ne oyud kod gik ma ok dwarre e od penj. Skundi nyiri ma Sironga, japuonjre achiel mane oyudi e choo kod gik mok dwarre ne ondiko dhogi apise mag obila mag okwach kich. Japuonjre no yangore ni ne oyudo gik mane otiyogo koya kuom jarit mar skundno. Bende simb japuonj moro e skund sekondar mag Komoni ne oyud kod pichni mag penj. Obila mar okwach kich Paul Makonge koni nitie tudruok ewi kama ne gik mane itiyogo kod jopuonjre gi ae. In Nyambari, we have students who were found with these materials inside the class. So that is quite different now. The same piece of paper we found in Sironga is the same piece of paper we found in Nyambari. So that means they are being manufactured from a certain center. But in Sironga, it is a bit different because in Sironga, this student was not found with this material inside the class. She was found with the material in the toilet. Kata kamano, moko kuom jood bura mawuok e kaunti ma Nyamira, ka otelnegi kod Stephen Mugaka mar West Mugirango, oseyo okang' magikoni apise mawuondre ne gin mag NEC, kawe tima pedha ne jopuonjre kod jopuonj mawuok e kaunti no. Examination is not about competition. It's not about which school performed best last year, and therefore you have to design mechanisms of bringing it down. And I urge the DCI to understand, to take steps and understand why the DCIO officers in Nyamira South Sub-County are found in examination centers. Jima itudo kod midhiero ni ichano ni biro dhi chopi e nyim doho ka japuonjre to ne owe thuolo kod rambun mar siling salfa par. Jarito ma bende iwacho ni ne otudore kod japuonjre ni Masironga to pod imanyo nyaka sani. E kaunti ma Migori bende obila mar okwach kich Richard Cheriot koni jopuonj 5 e skundi nyiri ma Mabera e kar chung' od bura ma Kuria West omaki ka itudogi gi dhi ataro kod chike mag penj. Simbe 30 ne oyudi. Today's paper, we were able to find chemistry paper with answers being sent by another teacher from the same school who was not there, being sent to one of the phones of the teachers. Jagoro maongirore migao mar somo Belio Kipsang mane twaki e kaunti ma Mombasa okumo wach makamano ka okoni gibiro dhi nyime kod tima pedha mager. Anybody who tries to play mischief with our examinations, then we are quick in taking action. Because you find a paper has been done 30, 40, 50, an hour into the examination time, and you get people uploading it into the social media. Judith Omondi, Ramogi TV.